to kendo wach ma president wacho ni mondo ni jonyuolwa mondo puonjwa adabu. Mano ngiso ni en ga chai. No jonyuolwa wan wakedo ni jonyuolwa. No jonyuolwa kane loso kada na rais kane odonjo kodaki na Rigathi Giri. No wacho ni wan joluo Nyanza wabiro chamo deyo. Koso no wacho ni wa. To odeyo mama na kwani chulo suru. Wano kwa chulo suru. No kwan shareholder. Koro kwa wacho ni wan jo Kenya wan gi ratiro kendo wagolo usuru. Mane en achai. No wacho waloso kwa niaba mege ji mang'eny. To weche mege President William Ruto nyiso mana ni kwa kizungu ongo kod compassion to ongo kod empathy. Ongo go. In kanyo neno jaduong' Chakayo Kikot. Adier Ruto ni en janyuol adier. Nwachi kanene Ruto en deputy president maru former president Uhuru Kenyatta. Ndalo moro no ywak boki gazette ko wacho ni President William Ruto President Uhuru Kenyatta kikineg joga kikilal gi nyithinda kata kopo na kosoni kata kopo ni wagwandre kikimul familia na to ento koro sani emomiyo wan wacho ni jogo magoyo dhogi ka wacho no losur gi nyithindu rais okloso kamano mago jok ma joneko mago jok momer kod telo masani to wadier makende en ni wariwore mbele ka to kamwadhiye ni